Erokamano Joyce, an bende adwa riwora kod owadwa kuom timo mos ahinya ne jowa moselalo jogegi kata jogo ma oseyudo hinyruok, kendo wakwayo Nyasachwa mondo mi omi jok mosehinyore obed kod chang, kendo jogo molalo jogegi mad kwe mar ruoth obed kodu. Kao kamano kuom penjo mipenjo, kaka owadwa wache king'iyo causes of accident kata masiche mag apaya, ka masira moro timore, masira ok timore atima no tuche no timore. En achien, en tol motudore mabor. En tol motudore mabor nade? Inyalo yudo kuom ranyisi, samoro wang'ayo ok oger, design mar wang'ayo no gi kanyo no ok obedo maber. Koro yudo ka mano trigger namba 1. Inyalo chako yudo ka gimachielo ng'ato ok oluoro traffic rule. Samoro overtake, ka kuom ranyisi accident miwinji wacho kaka ma Korompoi ginigo, mano timore Korompoi. Koro yudo ka ng'ato kaka owacho, samoro ng'ato enemo onindo e tije mar riembo. Samoro onyalo bedo mechanical, samoro gari ni wuon gari okosetimo ne gari service, samoro okosetero gari e inspection. Koro gari ni is not mechanically sound mondo mi obede wang'ayo. Koro yudo ka en tol motudore ma ok ni en achiel no. Samoro ng'ate mano oninde tich, oninde tich ma owinjore otim maber mar riembo, ok pay attention malong'o. Koro yudo ko kos e chen, samoro kata in mani yonge itoto gachi rito maber, inalate gachi, tiyudo ka ng'ato nikech osefel mondo mi otim responsibility mare, koro imbe onywandie e chandruogno. So yudo ka collateral damage kata gima no ok owinjore yudori. So in brief, gima wacho ni ka accident otimore, en a chain of events. Mondo mi ogeng' accident, nyaka you break that chain of event. Chain of event no onyalo bedo broken e yo machalo nade. Katiyo kod ranyisi, wang'apaya mano ma Kisumu kochomo Kakamega, e roundabout ma Coptic kanyo. E kinde mano winjo kata kaka joneno wuoyo. Joneno wacho ni gache mathoth luar ga kanyo kaluore kod kaka oket roundabout makamano. Matinde ni kanyo nyalo wacho ni en design mar barabara. E makinde mathoth kelo accident makamano. Kanyo seyo nga. Nikech jine wacho ni ma oke masira mokuongo motimore kanyo. Geche osebedo kaluar kanyo. Kanyo iseyo nga opere kapodan kuom. Erokamano, ji wacho ni ogwang' iseyo to? Iseyo gweno bis iseyo. So adieri nitiere accidents maseche moko biro due to design, road design. Kuom ranyisi kata kaka miwacho no, kawa ne Salga. Inyalo neno kane wan gi accidents masichini mang'eny, to kane odhi okel barrier, mopogo wang'ayore ni, tiro kama dhi koni gi madhi kucha opogi, koro kaka girom onge. At least there was a perpendicular reduction in accidents. Kisumu bende kata kiwinjo winjo wacho audit osetim kendo be pod itimo sani, my colleagues bende nitiere kudo, matin ni ing'iyo ni mostly design as a big contribution. Nikech ang'o, en slope odhi piny to nitiere roundabout, koro ing'iyo ni to is the embankment, is the elevation right? Nikech any roundabout nyaka bed gi elevation ma prevent toppling over. Kagari negotiate a corner, mondo mi balance gik mwelo on centripetal and centrifugal forces. Forces madwa tero gari yoko, gimaduoge iye, they must be, the road design must be in such a way ma forces balance, makata kanga to negotiate corner, to olokre kucha, kato duoga ngoa, iyeku, but it balances, makoro ngato nyalo negotiate corner. So, the design of that road is being relooked at. And our counterparts, it is a multi-agency team. Utiyo gi jomage, kiwacho ni en multi-agencies. Ni jomage masechemo kutiyo godo. Maneno ni ung'iyo design mar dara. Mano wan gi Kenha, wan gi Kura, wan gi Kera, kech magi road agencies. But of course roads moko bende nitiere which are under KWS. Mano bende, in case an accident happens, mago ing'iyo which road, mano en road mar under which agency. Or is it a county road? So in this case, there is a multi-agency, consists of NTSA, National Police Service, Kenha, and all that, county,
all those agencies are looking at the redesign of that roundabout. Oteta neno ka iyieri ahinya kod gigo ma engineer Opere